Machielo mano en report mabende ne wasemiyo kanyo wadhi e report moro mabende nitiere e kaonti no ma Samburu kama mach nowang'o od nindo e sikund sekondar ma Kirisia kata Kirisia boys mayudore kaonti ma Samburu. Jopuonjre ni kod achiedh nade bang' mwandugi kama oting'o gige somo kod gige nindo wang' marach e mach mane omonjo gi otieno ma piny orugodo kawuono. Jodak ma Maralal mano chopo reso jopuonjre ywak ni geche moyiedhi mag nego mach norem chopo reso mwandu. Masiche mag mach e alwora no fwenyore e chenro mag kedo kod masiche makamago. Jonyuol ywago pek mar nyiewo gige somo ne jopuonjre kalure kod masiche mag mach. Giduwacho ni piny hii kitu imechoma hapa ni nini, kama ni wanafunzi ama ni nini, we don't know, but something is not adding up completely. Ni raundi ya pili wamefika leo na kukaungua pia, na ile kitu ambayo inafanya inachangia moto inazidi ni kukosa gari ya zima moto, na hao watu ambao wana experience ya kuzima moto. Tumeweza procure fire engine ambayo sasa inatengenezwa na Isuzu. Ikikuja hapa itasaidia. We'll add one more engine every year until we have about 3 for this county.